Oyawore Jakobuya. Oyawore ahinya. Aneno ka un gi yawuoyi kanyo ma wigi otimo jere. Mosna wuod japuonj luongo no Odhiambo Otieno. Nyinge mar M-Pesa to Brian. Nyinge mar M-Pesa to Brian. Mano wuoyi ma wiye otimo jere kendo amor ka koro riwre kodwa e chenro odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Nikech weche ma ka gi kacha nomona mar bedo. Bende we mondo agone jowinjowa gi joneno erokamano ahinya kuom luwo chenro ni. Aneno ka ng'eny gi penjo ni to an kure adhi kanyo kinye ma kawuono. Ooyo, koth no ochwe. To kaka japur sama koth ochwene, bende mwachuoye gimoro e kothi mondo wanegolo ni to ang'o madwa yudi mondo wachiem. Lok riambi, lo pok noriambo ga. Emomiyo leng'ora matin kawuono. Kata kamano weche mag ofis emomiyo kawuono aonge chenro. Nitiere achiel ariyo adek man chuna ni nyaka bedie nyaka tim. To penjo maber. Ni to teko mane mitimo godo mbi mar siasa. Yiena mondo awachi ni siasa en gino ma kisungu wacho ni optics kata nyisruok emomiyo itimo rally gi. Nikech kapono kotim rally gi to bende gik moko mang'eny inyagoye mbaka e tok katen to bende dhi adhiya to ji timo ang'o ji neno. Kata kamano nyisruok kata optics ni nyiso ni bende utweru motegno kata utweru mawethwe. Nyoro nye nitie chenro ariyo. Achiel en itonono ka Mombasa manyo telne gi ogai mar duond bura mar ODM Daktari Oburu Oginga. To gi kweth motelne gi Edwin Sifuna ma en senator ma Nairobi. To gi Babu Owino to gi governor ma Siaya James Aggrey Bob Orengo. Kitengela nyotwere. Mana adiera makende. To kendo Kitengela nye waneno ka ji owuok mang'eny kabisa. Ma inyalo wachi ni joma nyoni Kitengela nyotiyo tich maber. Nye ji wuok, joma oherogi, amoro bende sama nyobiro mnaneno gi, nyoni kanyo mar winjo wachgi to kendo ageno ni nowinjo wachgi. To nono ka be ji nowuok. Ji nobiro kendo jogo owacho gigo madegi wachi. To king'iyo ni to kanye madibedie ni wachne nitie. Apani jo Kitengela gi nyodwa chodore oko maber ahinya. Moingo to nonoka. Emomiyo joma nye to nonoka kweth motelne gi kod party leader mar ODM Daktari Oburu Oginga bende nyaka penjre penjo. Achiel kuom penjo ma nyaka gipenjore lure gi gino mane Daktari owacho sama nye gin to nonoka. Ni weche mag party discipline ochomo kanye. Nyaka koro gipenjre ni to sama giketo party discipline to gitemo tego party nade. Mana achiel kuom penjo ma nyaka gipenjre. Penjo mar ariyo ma nyaka gipenjre en ni to bende kweth mane ni Kitengela ni ang'o ma gidwaro. To gima gidwaro no inyalo yud nade. Nikech magi duto gin jo ODM. Nikech Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo pod gin jo ODM. Pok ka ginje kuma giwacho ni giwuok e ODM. Joma ne ndu Mombasa bende wacho ni gin jo ODM. So magi jo ODM te. Aparo ni gima koro ODM nyaka time ni nyaka gipenjre ni to gidwaro ang'o mbele ka. Nikech mano ema biro miyo gi mbi to gi chia mar dhi manyo gimoro amora ma gidwaro, obed ni gidware korka William Ruto koni, obed ni gidware korka Rigathi Gachagua, obed ni gidware korka Uhuru Kenyatta. E kweth moro amora, adiera makende VOJ gi jowetena en ni bende onge party achiel piny Kenya ka madikaw loch piny. Gigi manyo ka ji oriwore. Emomiyo ODM kaka achiel kuom duond uche bute mantiere thurwa ka nyaka gore peksen. En mana dweche 4 nyaka ne giiko gai mar gi Raila Amolo Odinga. Nyaka sani koro gipenjre ni to tok dweche 4 ni
wasewuotho nade, mbaka mane mwasegoyo, ang'o gang'o madwa tim mondo either wadhi mbele ka wariwore, kokamano to ji osegore chon awano mondo pogore gi lak. Lakini ng'eny ji diher ni giwuoth dichiel e twech achiel nikech mano ema biro miyo gi mbi mar manyo gigo magimanyo. Gio jai mana mapiyo piyo we mondo chaka lege kamoro mudong' matin. En ni e party mar ODM ka e bende nyaka koro penjore mag accountability. Penjo nyaka penjore ni to wan kaka party, wan kaka jo ODM, gigo mwatimo jomage magin in charge of gigo. Nikech kanya aneno gigi jok mani Tono Noka to gi jok mani Kitengela, ineno ka nitie wiye mang'eny mambele ka kok gibede abeda achiel to gibiro do ka gin gi gino miluongo ni so many centers of power. So many centers of power gi bro miyo ng'ato ka ng'ato wuok ni an ODM A, an ODM B, an ODM C. Nyaka gidogi chien mondo gipenjore ni to center of power mar ODM ni kanye, to center of power mar ODM ni ere kaka ibuge. Maduong' moloyo nikech chenro ni samoro bende walidho ne gaji, emomiyo berna kosiepna Brian nitie ka nikech wechegi magi weche mochiemo godo mag advisory ne political parties gi. Koro wuora japuonj kawuono tanyi ng'uona adwa lidho achiel kuom gigo michiemo godo. ODM nyaka bed gi a structured narrative ma ka gidhi mbele to ODM nyaka wach gimoro achiel. To structured narrative ni ema biro konyogi ma ka giwacho ni wan wadwaro deputy president, then deputy president ema gichoma choma tir maonge gima timo ang'o magologi. Ka giwacho ni gidwaro ni ng'ata ma ginegotiate godo nyaka sure gi of certain things, mano nyaka bedi structured narrative no biro konyo ODM ka gidhi mbele moloyo to sani ni koro giwacho jo Kitengela loso, jo Tono Noka loso, Kakamega kucha benye nitiere function more kanisa benda winjo ni nye gigwere. So ODM nyaka consolidate mondo ging'e ni tok dweche 4 mar tho jakom Raila Amolo Odinga gidwa wuotho nadi. Gigo te magiko gibero timore marach ODM osetimore nyaka sani. Gigo te madebeni timore marach ODM osetimore. Onge mabro timore mohingo kae. Koro nyaka koro gitim gimiluongo ni structured retreat mondo ging'e ni to going forward gidwa wuotho nade. Gidwa luongo joma ne Kitengela gi Tono Noka to giromo in the middle ground to giwacho ni kama kaka timore, koso pod gidwa wuotho akara kaka giwuotho no. Maberie moloyo en ni ODM nyaka bed gi narrative gi, nyaka gibed ni one going forward. Nikech jogi ODM te, jo Kitengela kowachi, jo Tono Noka kowachi, but en message achiel. Kitengela jino kekore. Sini ng'ato ng'isa kani Kitengela jino kekore nikech Pauline Njoroge ne pok obedo ja ODM. Lakini jok manyotele iralino wegi nyasi nyen Edwin Sifuna, nyen Babu Owino, to nyen James Orengo. Mage madiwachi ni nye gin wegi nyasi. Ing'e ni biyo jay kata mane chenero ka ine jatend wa chenero donge hey okanyal wuok ni an bende koro adwa tele chenro to ken dwa tele chenro nyaka bedie ng'ato kata mano bi ambugo ni japuonj makoro biro ni obiro chenro to ine jatend chenro kom driver oklar kom driver nyaka bedie mamari yembo yari ng'atiel je kuma nya som nyaka mako dia ero kamano koro mogi en ni to na ko ni gani tanta loso ne Uganda luo. Yes. Uganda luo bende nyaka penjere. Ndike kwano duto mag siasa mag piny Kenya mochomo 2027 gin kanye. Nikech siasa mapachoka en tribal. Mano kwenya wuondore. Erokamano. Uganda luo nyaka penjore ni gin kanye, gidwaro ang'o to gibiro yude kolure gi yo mane. Erokamano nyasini Ajay Bonyo kuom wach mangima makamano. Wan be wabudhi pidho yien toka waseko studio ka.